Ka wadhi nyime nok mar omenda na achiel kuom ohinga madito e lweny kedo kod tuo mar kansa e pacho ka. Koloso romo mar lalruok e kind jokanyo, jakom mar riwruok mar National Cancer Initiative Kenya, Laktar Timothy Olweny lero ni pok ginyalo duoko chien pek mikelo kod kansa e pacho ka moyo higni 10 nyaka ne chak duolno ka koro oluongo jokanyo kod jokenya duto mondo onyuak gi lwedo e lwenyno. Simfros Okinda nigi ler. Kata obedo ni kansa osebedo namba 3 e tuoche manego ji mathoth e pacho ka, jolony koro yango ni medruok mar jotuo kansa sani koro miyo chomo bedo namba 2 tok tuoche malandore kod tuoche kor. Kalore kod duol mochung' ne kwan e pacho ka, mano Kenya National Bureau of Statistics, ji ma kwan gi oheo 44,000 iyudo kod tuo kansa ka ji moyo 27,000 wito ngimagi higa ka higa ne tuono. E romo mar lalruok e kind jokanyo mano bagi chieng' tich ang'wen okinyi, motelo ne romo magala moro mar kansa ma ibiro bagi e giko dweni, duol mar National Cancer Institute of Kenya koro wacho ni nok mar budget ma iketo negi osemono gi duoko piny pek ma kansa kelo e pacho ka. We are less than 30 people employed for a national organization. We have got approvals for having a staff of 257, right? But we have not gotten the funding. The Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund, on paper, it is magnificent. In fact, on paper, it is supposed to cover the whole continuum of cancer care, right from diagnosis to treatment, to all of it until survivorship. But now we are saying whatever we are seeing on paper is not what we are seeing on the ground. Jakom mar NCIK, Laktar Timothy Olweny, omedo ni chiedh nade machielo en rem tiyo kanyakla kaka jochiw thieth, gimamiyo jotuo ok yud ler ewi gima chando ngimagi. We have got too many occasions where you have people having duplication even on tests. You have seen patients, and me being a healthcare provider, I know you have got somebody who has a CT scan done in Nakuru and some lab tests. Then they'll come to Nairobi and the people in Nairobi say, no, that was done there. We have to do our own. This is the kind of duplication and overlap which we have to avoid. And it's one of the things which the integrated healthcare management system, which is being championed by this administration, was meant to cure. Because if we can be able to have people seamlessly move from one healthcare facility to another, one healthcare provider to another, then we'll have some cost savings, but also we'll be able to coordinate the care better. Geno kata kamano nitiere kaluwore ni nitiere lokruok mathoth moseneno e thieth mar kansa e pacho ka, kaka medruok kwan ute thieth kod masinde mag pimo kod thiedho kansa, yedhe mag chanjo, nonro wi geng'o kansa e kind weche mamoko. So over the last 1 decade, there has been a lot of investment in cancer space. So there is so much that we, as a ministry, we as the National Cancer Institute have deployed. Look at the regional comprehensive cancer centers. They weren't here, 10 years ago. There are more patients now who are accessing cancer care in a decentralized system. As much as there are still challenges, but there is also, efforts that we got to appreciate. I'm very much grateful for this media breakfast. Romagala moro mar kansa ibiro bagi kind tarik 27 nyaka 30 dweni ka oganda jiwo mondo dhi e pimo mondo kaka achiel kuom yore mag kedo gi kansa. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwan ma nyithindo ma gamo kute mag ayaki pacho ka omedore ahinya e counties